nie loan mano hola mar help. Erokamano Sharon, koro ana Universities Fund, Assistant Director mar Grants Management, mimiyo nyithindo gi jonyuol ne jok mane ndalo machon ne waluonge ni grants, lakini new funding model ni wadhi luonge ni scholarship. Mano nyiso ni pogruok mantie ni en ni ndalo machon cha so long as ni nosebedo government sponsor ni no oseketi gi KUPS ne ioro ni pesa ni e school te university e mbalariany maonge gimoro mane dhi apply kata loan mane apply, lakini sani because of the new funding model wadhi tiyo gi application lakini koro iluonge ni scholarship nikech partial scholarship nikech government chulo ni lakini koro gima osewachore ni jok ma pok ochopo higni 18 ki winjo kaka jafwambo mantie e gwenge wacho gi jatelo mar hola Charles Ringera osewayo lero maber ni pesa ni okolal, lakini kichopo kiyudo ID to pesa ni nitie oketni kanyo. Koro kisenuang'o ID tidhi e portal tidhi update mano kaso pesa ni ibro nwang'o. Koro bedi pani kata mna ka nyalo mana ng'adi matin Silas nikech jopuonjre mathoth ang'e nitiere categories 4 ma bedi bro bedi kicho godo hola hinya mano mar help. Sani nitiere jopuonjre mana geno yudo omenda mano mar hola mar mondo mi giriwre gi mbalariany nikech kata mna sani kineno courses kwan mag courses ma bedi jopuonjre dhi timo course ka course bedi nitiere kod omenda mare. Ineno ka nyalo weyo jopuonjre moko kwa hinya ma bende do timo makare penj samoro ok gitimo kata mna courses ma kamago nikech nok mar pesa. No, because nok mar pesa nikech ma project mane jatend piny ma ochiwo kendo wan kaka Universities Fund gi help gi other agencies wa implement to Presidential Working Party nowacho maber ni jo mbalariany osebedo kaka bedo ga gi tin mar pesa. Koro gima timore ni wamigi pesa kidienje ma wawachore adek. Koro kidieny mokwongo misewacho en mar scholarship, mano ma ne giyudo kad so long as ni ondiki gi okawi gi sirikal, mano ni miya maonge gimoro mi ichiwo, but most of the students ne ok ong'e kata ni imiyogi. Kaso ne nitie mar hola mar help mane inyaki apply kaso gi test ni inonego bed ni nwang'ati. Koro ka bire kidienje 4 miwachogo, kidienje 4 gi wachore ni gima timore ni ok onego bed ni ji te nwang'o pesa maromre nikech nitie jok moko manyalo yudo pesa gi to ginyalo fund their education kigin. Kaso nitie jok ma be nyaka kony nikech ma sirikal, one of the objectives mag sirikal en ni onego kony jopiny gi mamiyo ni for accessible education, matiende ni onego bed ni ng'ato ka ng'ato from primary, secondary, from university onego bed ni government support mondo mi yud education nikech education ni ema bro konyi e maisha ni mar baadaye kendo ema bro miyo iloso gige gi kendo ema mi yudo gimi nyalo chamo. Koro kwadhi e group ya 4 gi vulnerable gi ema onego bed ni koro support 100%. Koro ibro yudo ka 82% mana tamalo 82 onego bed ni yudo scholarship ma onge gima gibro chulo back. Kaso tamalo 18 mage hola ma koro gidhi nwang'o. Koro idhi yudo ka burden gi mar yudo hola dhi bedo matin nikech government support gi. Ang'e ni chochni nitiere kanyo Silas ahinya e kinde ma bende omenda ma kama